Mbaka Oromo. Ma en chenro nyakoro mag jwang' ma bende miyi thuolo mana mar koni kendo mar golo dhok e iti gigo matimore e alworawa mana ka ntiere kae kaka nasekoni twak podhi nyime. Antiere kae kod Sylvester Nandi kantiere kaunti ma Kisumu, antiere kae kod CPA Ann Komira kaachiel koda ka FCPA Bernard Siero. Jolony e weche mag uchumi wanono chal mar uchumi pachoka kaachiel koda kamano ma en pek mar ngima. Nyaka sani gichalo nade? Welo to pod nika to jopiny wacho nade? Ne wadhi e kaunti ma Migori wawinjo apisa mochung' ne weche mag pi mago kotenore kod wechego ma opogore opogore kata matimore e kaunti ma Migori to ahinya motenore kod wechego mag pi. Kaeto sani wawinj ane pach jopiny kotenore kod chal mar uchumi higa achiel e bwo telo mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Achiel kachiel yiena mondo mi adhi ir nyawadwa mantiere e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich. Ali Abich oyawre Homa Bay uchiewo e yo machalo nade to nyaka sani jopiny giwacho ang'o? Higa achiel e tend William Ruto mano ka otenore kod weche gi duto mag chal mar uchumi osedhach e yo machalo nade? Ali Abich. Erokamano nya Cleophas Oluoch, awinji makare ka intiere studio mar Abure Nairobi kocha. Achiel kachiel wabiro achiel e boma ma Homa Bay kaendi kama kawuono wabago twak gi jopiny kwang'iyo higa achiel nyaka yier jatend piny Kenya William Ruto. Inyalo paro tarik 13 dwe mar ochiko higa mokalo jatend piny Kenya William Ruto ne ochamo muma mar apisi kendo ne owacho moko kuom gigo eko modwa timo e thuolo mar higa achiel mare mar konyo e bero ngima jo Kenya ka maduong' manomulo ngima jopiny en wach mar uchumi kata nengo mar ngima mosebedo matek mokalo e pacho kaendi. Kendo higa achiel bang'e waseneno ka jopiny osebedo ka golo ywak mopogore opogore kaluwore kod ngima mapod tek e pacho kaendi ka ng'iyo ahinya to gigo eko ma oganda tiyogo e udi ma pile pile kaachiel kod nengo mar ngima ma giwacho ni osebedo ka idho malo nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto okawo telo ma kogik odiochieng' ma kiny to biro loso higa achiel nyaka ne ocham muma mar apisi kaka jatend piny Kenya mar abich e pacho kaendi. Kendo odiochieng' ma kawuono wabago twak e Garage Road e boma ma Homa Bay kaendi kama warado kod jopiny ma wadwa penjogi ni to gin gineno nade uchumi mar piny Kenya nyaka ne jatend piny Kenya kaw telo ka koro en higa achiel nyaka nocham muma mar bedo kaka jatend piny Kenya mar abich. To waneno ka jopiny osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod pek mar ngima e piny Kenya kaendi. Achiel kachiel abiro chako kodi nyiso ni to nyingi en ng'ato higa achiel nyaka jatend piny Kenya cham muma mar apisi mar bedo jatend piny Kenya mar abich e pacho kaendi. Uchumi mar piny Kenya osebedo machalo nade nyaka sani machiegni? Erokamano Mr. Hali Abich, an iluonga ni John Osodo, ajadak ma Homa Bay. Nyaka ne ker marwa ma iluongo ni Mr. Ruto cham muma mar apisi, ngima ok osebedo kodwa maber. Uchumi tek, bech gik moko oidho. Pesa onge e country ma Kenya ka, kendo ok wamor gi uchumi masani. Koro wan ne wanyalo makwa jatend piny Dr. William Ruto mondo ong'inwa kaka onyalo losonwa uchumi mondo obed maber, mondo eka ngimawa odhi maber. Sani king'iyo bech gik moko kata na e supermarket, bei oidho. Ka sukari nwanyiewo 110, kawuono sukari odonjo 140. Nyiso ni mano uchumi tek kabisa. Koro wan wakwa jatend piny ni oduoknwa bech ngima piny mondo tichne mane osingonwa kaka oganda ma jo Kenya odhi makare. Erokamano Mr. Ali Abich. Kapok aweyo adhi ir ng'ama chielo, nyocha waneno ka kinde mane otimo campaign osingo mar timo onyalo mar duoko ngima piny ka ong'iyo nyaka weche mag pur kaachiel kod bero sekta mar ochumi ma pacho kaendi. Kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, gin areas mage mineno ka jatend piny pok otimo maber ahinya mar nyalo konyo e duoko ngima piny ma sani koro ywagno osebedo ka tek e pacho kaendi? Okay, ngima kaka jatend piny nowacho, kwang'iyo sekta mar pur ka, jatend piny kanyo to oseteme kendo osemiyowa mbolea, oseduokonwa bech mbolea chien, ma kata an mawuoyo nayudo mbolea e nengo mapiny. Koro wamedo kwaye ni oduoknwago chien. Mar ariyo, nosingonwa nobiro geronwa udi moko Homa Bay ka, udi 5,000. Kanyo be osetime maber kendo waneno ka gedo dhi mbele. Koro wakwaye ni omed timo kamano. Kata kamano to wagombo ni mondo ochak oduog e Homa Bay ka, owuoye kodwa e wach mwatemo wacho ka sani ni. Kamano. Erokamano ahinya Cleophas, mano achiel kuom jodak mwaselosogo kiwinjo kowacho ni ochumi mar Kenya pod tek kendo gidwaro mondo jatend piny Kenya otim manyalo mar medo duoko garama mar nengo ma sani koro ni malo piny. Achiel kachiel chak gi nyingi ting'iswa ni higa achiel nyaka jatend piny Kenya kaw loch. Uchumi mar Kenya chalo nade gi sani? Erokamano, nyinga David Kimuma, Ajadak Homa Bay ka. To nyaka ne jaduong' kawo tijni, loch mar Kenya, pok waneno ber ahinya. Wat waseneno matin mano promise obiro kelonwa, ng'eny gi pok ochopo. Koro wamedo kwaye, nikech gik manosingonwa ne ng'eny. Osingo gik modhuro sana ne jopiny mar Homa Bay ka. Wasebedo kwarito gik manosingo gi to wasechako neno bathe ka osechopo mathin thin. Wadwoko ne erokamano kabisa. Awachako wakwaye ni thoth gik manomedo singo ne joma ni piny kaka jo hustlers otem matek mondo wanegi e chak mar higani. A wakwaye koyie, but ngima to tek. Koyie to lornwa bech fuel matin gi bech mogo bed matis mondo wayud kaka wanyalo chiemo ma kuon dong' e mesa. Wan gi nyithindo madhi sikul, bech sikul be ni malo, fee bende odhi ohewowa. Kaka for example an gi nyithindo adek, ariyo ne university, achiel ne secondary. Koro anwang'o ka gima tek na kaka chiemo maber gi nyithinda gi bende onge, kaka chulo fee bende tama nikech ngima ni malo. Mano e gima dang' akwa jatelo ni koyie duoko bech gik moko piny matis mondo wayud kaka wanyalo konyore e ngima masani. Ere gima iparo ni ka jatend piny otimo to ngima ma jo Kenya osebedo ka ywago ni malo nyalo dok piny mondo at least gik minyiewo gi odok piny mondo ngima obed makare e piny Kenya kaendi? Mokwongo nosingo ni kodonjo fuel dhi bedo matin. Ochako nwo ni kochako donjo mogo idhi us siling 100. Owacho ni obiro gero nwa udi mabechgi ber mwanyalo dakie. Aneno ka mago osechakore. Koro gima odong' mapok otimo en kar chiemo ka. Chiemo ema nigi problem ka. Nikech gigi te ibiro timo atima to girumo e chiemo. Oduoknwa fuel piny, school fee be ochako ng'inwa wa joma ni piny gi mondo nyithindo odhi sikul mondo gisom e yo maka e yo makare. Erokamano ahinya. We achak akawo pach ng'ama chielo. Abiro chako gi nyingi tinyiswa ni higni higa achiel nyaka jatend piny Kenya kaw loch. Uchumi mar Kenya gi kaka pachi chalo nade gi sani e piny Kenya kaendi king'iyo kacha? Nyinga David Okiki Ogano. Nyaka ne jatend piny donji, nyaka ne jatend piny donji, ochumi rachie mogik. Kendo dhano hinyore mapek maonge kaka ikonyo. Onge gima wanyalo nyalo sani nikech gik manie nyalo gik manyicha wanyalo timo chon kendo ka Uhuru no Uhuru nitie ok wanyal timo sani. Koro ok wang'eyo nikech nowacho ni gik moko duto te kodonjo to dhi bedo mayom kendo nowacho ni odhi chako gi bottom up. To bottom up kawuono lokore up bottom. Koro up bottom ni osekawo joma ni malo emokawo emokawo ting'o malo moloyo joma ni piny. To joma ni piny to duoko monyono monyono e lo. Monyono e lo kabisa kabisa kabisa. Koro ok wang'eyo paro ma en godo modwa timonwa kawuono nyaka nyo odonji. Kendo nyaka ne odonji wasewinje marach moloyo. Namba ariyo, somo. To koro duoko joma jodhier, joma ni piny saidi ok dhi puonjo nyithindo. Kendo jogo tama tama puonjo nyithindo kabisa nikech bech somo ng'awo maloyo kuma nonego bed no maloyo kuma nonego bed noduoke chien. Nikech Raila nowacho maber ni en kodhi to nyithindo dhi somo nono. Kendo jodongo ji dhi chamo pesa dhi yudo siling 6,000 6,000. En mare ni onge, gima wanyalo timo be onge, to nikech nosekawo loch. Ang'a mone duoko ngima piny mondo ji oyud ngima manyalo dakie. Koro kawuono nyaka sani, jatend piny negowa. Kendo hinyowa mang'eny moloyo. Ma afadhali owe. Afadhali kata owe. Nikech ka ok onyal weyo, to wang'eyo ni weyo be ok onyal weyo ndiyo. Lakini opiny ema oduok mondo obed mayom. Nikech ka ok oduoko piny obedo mayom, to dhano dhi ringo oko kendo ji dhi hinyore mang'eny ma nyithindo be ok dhi somo. Namba adek, ne wawinjo ka Gachagua nodhi e sherehe mar jo university kama ne gidhi oko. To Gachagua wacho ne nyithindo ni un kata usomo ni to tich onge. Koro sama nowacho ni to tich onge ni to ji to chulo pesa mang'eny kendo giketo garamb somo odhi malo moloyo. Ang'o momiyo koro sani to onyiso jogi ni jogi ok dhi yudo tich. To somo ni, nyithindo somo ni mondo mi giyud tich mondo chieng' moro gikony go jomamoko. Koro e thuolo masani, ere gima odwa timonwa kata ere gima odwa konyowago kaka jatend piny? Cleophas, we akawo pach ng'ato achiel e Homa Bay kae kapok wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Mombasa mondo jafwambo wadwa Joja oko odhi ko mbele kod twak madhi go nyime kwang'iyo higa achiel kaka uchumi osebedo kachalo e piny Kenya kaendi. Wabiro chako gi nyingi ting'iso ni pachi en ang'o kaluwore kod uchumi mar piny Kenya gi sani nyaka jatend piny Kenya kaw telo mar piny Kenya kaendi higa achiel sani machiegni. An iluonga ni Ochuka Engineer, jadak mar Homa Bay County. An gima ang'eyo kendo gima dawacho, ochumi mar Kenya osebedo marach kaluwore gi kaka jatend piny nowacho ni ochumi biro bedo maber. An kaka an ng'ama youth. Nowacho ni youth biro yudo tije ko oyiere mobedo president. Nyaka nobed president nyaka sani, youth mang'eny pod nitie kaka ne gintie. Ma gima ang'eyo ni sector manowacho mar youth onge gimosetime. Akwayo ni jatend piny mane wayiero ng'iye sector mar youth kendo med parowa mang'eny ahinya. An mano e paro ma an go. Erokamano ahinya. Mano no paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni godo kaluwore kod kaka ochumi mar piny Kenya chalo gi sani. Higa achiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto okaw telo mar piny Kenya. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa kama watudore kod nyawadwa George Aoko mondo odhi nyime kod twak gi jodak ma Mombasa ka wang'iyo kaka ochumi mar piny Kenya dhi sani endi. Aoko, kinyalo winja, nyalo kawo gi kanyo.